Tuke mag lig maduong' mar rugby ochakore ayanga odira ni katielo mokwongo biro bedo mar Prince Law Sevens, tuke ma ibiro bagi e alap tuke mar Nakuru Athletics Club. Joloch e season mokalo KCB RFC owuok oko mar kawo okombeno e season ni ka tukgi mokwongo biro bedo e kindgi kod tim manoloyogi e tielo mar Prince Law Sevens season mokalo, Strathmore Leos. Kocha mar jobengi ma KCB Andrew Amonde olero ni en gima pek mar yiero jotugo mabiro tugo e tielo mokwongo nikech jotuke duto beyo kendo bedo gi ikruok makare. E dirisa mar ng'iewo jotugo, KCB nong'iewo jotugo Angel Mamaisi kaachiel gi David Nyagige. It's not been easy because the kind of quality that the bankers have held for us is so hard to pick from, and just to be able to pick the 13 or the 14 players who will be traveling down to Nakuru to present us, it's been a lot of hard work.